Kwa kanyo ni moko kuom anyuola e kaunti ma Migori ochako chenro mar kawo ting' mar somb nyithindgi giwegi ma ok giketo geno kuom sir ma ichiwo kod piny owacho e yor basari. Anyuolago moting'o mar Kamifuong'o mayudore e gwenge mag Nyatike choko omenda kendo chiwo ne nyithindgi masomo e yor basari. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Kuom higni mathoth jonyuol mantie kod pek mar chulo omenda mar somo ne nyithindgi osebedo mana ka oketo geno margi kuom basari ma ichiwo kod piny owacho ka okalo kuom josiasa. Moko kuom jonyuol osebedo kod hawi maber mar yudo omenda ni mar basari, ka moko bende ok oseyudo omenda ni, ma bende ywak osebedo ni josiasa mathoth koro chiwo e yor ng'eruok. Nikech kwan jopuonje madwaro kony e yor omenda mar somo osemedore, to basari ma ichiwo kod piny owacho bende tin. Moko kuom oganda ka okalo kuom rogo ma gintierego mag anyuola osebiro kod chenro mar choko omenda kendo chiwo ne nyithindgi e yor basari mondo koro kik giket mana geno margi kuom omenda ma ichiwo kaka basari kod piny owacho. Amor godiochieng' ma kawuono gi anyuola ma Kamifuong'o kuom gima gitimo, nikech gimiya yudo chek ma samoro ok anyal nyalo nikech achi liel, to gimiya chek ma nyathina dhi e sikul. Koro amor kendo amedo puoyogi kabisa, medo konogi ni gimed timo mijing'o ne nyithindo modong' nyaka mane university nyaka mane e colleges mamoko. Anyuola mar Kamifuong'o mawuok e gwego mag Nyatike gin moko mago mosewuok oko mar jolo som nyithindgi giwegi mo giketo geno margi kuom piny owacho. Plan ma wan go en ni wadwani nyithindwa mwamiyo konygi odhi nyime gi somo nyaka gitieki. Kendo ka gisetieko gin be ang'eni gibiro konyo nyithindo ma modong' chien. Anyuola ni e bwo tend jakom margi Fred Abich ochiwo omenda mar basari maromo gana 705 ne nyithindgi, maromo 141 mantie kuonde somo ma opogore opogore. Abich wacho ni ne gikawo okang' mar jolo som nyithindgi giwegi bang' yango ni kwan mathoth mag nyithindgi weyo sikul gi e kore nikech onge mar omenda mar somo. Wayudo chek mwapogo ne nyithindo maromo Sh705,000. Magi gin nyithindo 141. Nyathi ka nyathi oyudo basari chek mar Sh5,000. Moko kuom jonyuolgo mantiere yudo omenda ni mar somo wane yande chunogi mondo koro gius jamni kata lopegi eka gipuonj nyithindgi kane pok gichako chenro ni mar jolo som nyithindgi higa achiel mokalo. Mor ahinya gi social welfare mara ni e program manyiso gichako mar chudo ne nyithindo chakre higa mokalo. Jonyuol mane osebedo ka uso dhok kata mane uso lopegi sani koro nyalo nong'o support kwa anyuola ni. E seche moko kuom oganda rogo mag anyuola osewuok oko mar jolo som nyithindgi giwegi ka gichiwo basari. Jonyuol dwaro mondo koro piny owacho koro kaw okang' ne sikunde ma osebedo ka koro medo omenda mar somo e tok chik. Wakwayo ni sirkal kokalo kuom Ministry mar Education motelne gi Mheshimiwa Ogamba ni giyie mondo ging'eye ni piny kama wadakie ni nitie jonyuol machandore gadieri ma ok nyalo yudo kata Sh5,000 ma nyathi dhi e skul mwachiwo kaka wuono ni. Moko kuom jokanye sekta no mar somo ma oting'o jonyuol bende ywak ni nengo mar somo ni malo to ngima bende koridore kendo ber ka piny owacho koro biro kod okenge mopogore opogore mar duoko piny nengo mar somo. Chudo mar school fees osebedo pek ne gin kaluwore ni pesa ma samo janyuol ong'eyo no chulo school fee ka nyathi dhi skul no komede. Koro gino osebedo ka inyo jonyuol kabisa. Wan gi weche masiro somo kaka mag CDF, wan gi governor scholarship, wan gi women rep, wan nyaka gi the presidential fee masiro somb nyithindwa. Akwayo ni wayud strategy maber mondo mi wan kaka jotelo wahakikisha ni pesa monego bed ni dhi agulu mar somo gikony nyithindo man piny, to be kanyalore bende nitie yo mwanyalo keto godo pesa gi agulu achiel mondo wasir somo mondo bed nono. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yumoro machuok kudugo bang' dakika matin tanno kuseoro ote mag 2 3 4 5 6 7